de benen 100 moro 200 moro to berbere to ma en omenda makoro lach makoro idwaro kuom jonyuola to bende winjo kanyo kaka nani Chris bende wacho ni nitiere skunde moko makata ka nyathini kowuok e grade ma mokuongo wati kod ranyisi sani wantiere kod transition kowuok e grade mano ma kiwuok kidhi kore junior secondary school to bende seche moko kisomo mana e skul no to pod idwaro omenda moro kuomi weche makamagi makoro kelo pek ne jonyuola inya to sani ma iyaw skul winjo be ni time nang kata sirikal nyalo tatua wach makama e yo machalo nade. Okay, Joyce erokamano. Ana awinjo buok kabisa kalure gi gima timre kendo mane pinywa makaluo. Onagi nokong'ewa ka jok mohero chiemo ahinya kaka wadwa chiemo ahinya. Koro onagi ma Kisumu ng'eni timore kuonde moko. Kisumu no mano mana osetim kalure gi kaka osebedo jok mang'icho. To ang'eni nitie kuonde moko ma bende timore. An gima dakwa kaka janyuol kata kaka japuonj hero pesa hinyo ok ber. Too much of something is always dangerous. Ananeno ni sirikal okawo ting' mano, county education officers, skunde mowachgi wang'igi mondo gidog chien e yorno. Kata ka tua moro nyalo kawo to kawo. Nikech mane makelo nyaka pressure ne nyathi. Nyithindo mwapuonjogi nigi pressure. Iluongo ni peer pressure. Odhi neno nyathi ma dhi skund cha, nyathi cha dhi pile nikech janyuol ne nigo, onyalo afford tere. To en to duoke ot. Oduoke ot ka nikech oonge gi pesa ma tuition cha kata oonge gi pesa mochudo. Janyuol nigi pressure, nyathi nigi pressure, kore ot ka magi mwinjo ka gik mang'eny timore. Janyuol piny obago. Nyalo kata kawo ngimane. Nyathini piny obago nyalo kawo ngimane. Jowetene someno koso. Janyuol midwaro kuome pesani. Okay, moko Nyasaye ogwedho ne go dhi tero. To maonge go to nyathi riek. Kendo idhi yudo ni maonge godo ka. Ema nyithigi riek. Moloyo kata ma jok manigi pesa ka. Joka nigi pesa tiyo gi pesa mondo yud somo. To nyathi ma Nyasaye omiyo rieko mamare makende ma janyuol ne onge go. Obedo victimized. Nikech koro kodhi school. And yet, school en mar Kenyan child. Okwan gi private children in Kenya. As much as we are in private schools, we don't have private children. Nyithindo te gin mege sirikal monego migi right to education kako winjore. Kora na kwayo ni education officers okawatwa ne gima timre Kisumu no kod kamora mora magino amanyalo bedo ni timore. Ok en gima ber mondo ami jonyuol pressure to ami nyithindo be pressure. Already wase yudo pressure moromo ahinya ma e piny ma kapod moko medowa janyuol nyalo paro otherwise. Sipo mana janyuol ko kawo ngimane nikech otame. Kae odwaro chiemo kaka wawacho cha. Kae odwaro ne nyathini dwa dok e skul uniform no yiech. Seche moko en gi nyithindo mohewa chiel. En gi nyithindo mohewa chiel. The same janyuol poko yudo salary. Ing'eni gigi we are figuring a yepo masani. Yes. Yaw skunde as at now. Mae janyuol manyo poko mi salary mar dweni. Nyathi to idwaro e skul. Nyathi sani nyawinjo ka skunde moko nyathi dogi laptop. Mae gimane e communication ma wendo wani wacho no. Nyathi oloro skul okomi requirement in advance. In kidok wadwaro laptop. Laptop en gir sling, ok en gir sling abich. Janyuol nyaka bed gi ikruok maber mondo yud laptop. Nyathi uniform oyiech, moko bendo lale skul. Idwa ng'iew ne nyathi uniform. Pod in ge stress mar uniform. Nyathi ni dwaro transport. Mana example mamicha. Nyathi wa bondo to dwa biro Nairobi. That is over 1,000 shillings. Nyathi ni pokimiyo pocket money. Nyathi ni onge kalam. Nyathi ni onge book. By the time nyathi ni chope school mondo chak somo already en stressed. Okonyal somo. To mage ma affect gine mege nyithindo paro mege nyithindo kata performance. Aya, wewa winjane kaka jonyuol bende no loso kotudore koda kaka